mar tarik 23 mar dwenieri mano mar abich ga 2020 kod auchiel kaka pile chenro en chenro mar dag tuke mokwongo yie mon mi akwai ne watimo mose kuome chako moleo matin nikech kang'iyo sensa boro gida ka par kod ang'wen kata kamano endo wabiro dhi e yonero makare chenro ni endi makawuono mabende wagoye mbaka gigo iko mabende timore koni koda kocha weche go iko mag tuke mago matimore kata tuke duto matimore pacho ka endi mangima kod wenyo ka pinje go iko maoko kata mane kor gweng kama intie kanyo endo kauri chieng' eri makawuono thoth ne gigo mabende wabiro ng'iyo ka endi gin mago mana mamulo weche go iko mag adhula koni koda kocha kanyo endo an ka endi koda jowetena an ka endi koda Nelson Kasuku mano wuod Arsenal. Congratulations ne jo Arsenal kuom kaw kombe bang' bede koyo kuom thuolo mar higa 22 ka gisabede bench kendo girito kanyo endo mondo be ng'ato chung' ng'eni nitie ga gari nitie Sambasa koro nyalo bede Sambasa samoro kata ka ni dhi Nairobi ibiro bede crate mar soda samoro nyaka Nakuru koro ng'ato wani ito ibede kom mayom koro Man City chal no lengore Man City chal no lor gi Nakuru ka kane gidhi Nairobi to Arsenal yudo thuolo mar bede kom mayom sani koro weche opong'o koni koda kocha kendo sani jo Arsenal kamoro amora miwuothe law Arsenal emirado kanyo endo. Congratulations ne Arsenal kaachiel koda johera magete kuom kaw lig no ero mano mar EPL kanyo endo. Ka bende komachielo an ka endi koda Selfin for the first time ma Selfin orwako jazi go kombe ariyo koro Kasuku nyaka ng'e ni Man City season ni go kombe ariyo kata gin gi league lakini Man City ni go kombe ariyo kanyo endo. Iwacho ni ladies first Selfin kuom thuolo mogwaro kapok warado ka endi ageno ni odiochiengi odhi makare kata juma mari obedo maber. Osebedo maber waduogo ka jomoko gin champions. Remember the last time I know you one bro like kata mana gi alphabets. Mane last time. Nyasaye oneno lembgi. Waduogo ka gin champions. Anyalo wacho nene gi deserve nikech kirango chakre nyaka season ne chakre. Arsenal ose maintain number 1. Yes. Iyudo ka Man City koidho malo to maybe odiochieng' achiel Arsenal chako dok malo ka. Yes. Manyiso ne gi deserve. Ateta osetemo higini abich ne ng'eny kendo kane gitieko namba 2 ne dobedo gima rach. Yes. Lakini Arsenal congratulations. Yanda lemonu kata Kasuku ng'eyo an yanda support gi kidogo lakini gima duong' kata kawan gi okombe matindo lakini wan gariyo fegi Carabao ing'e gine gitegemea 4 sani giseyudo achiel modong' cha en 50-50 lakini Kasuku congratulations. Yes, Nelson Kasuku ang'eyo ni sano mor marajo Arsenal mor maka moro mara gintie gidwa maluonge ni champions kanyo endo bang' bede koyo kuom thuolo no ero mar higni 22 Arsenal oloyo league mano mar EPL kendo kinda neno ka mor nego jo Arsenal kamoro amora magintie na winjo ka party moro no gwela e boma maero kocho bichieng' makawuono koda jafwambo wadwa mano ma en reporter no ero mar od fwambo no ero mano mar KBC nokona ni kiwuok e tich to wan gi party kamo ka biluongo kadwa ni jidhi mang'eny but no ngisa ni entry en jazi koro wana rock jazi mar Arsenal die wang na tema kata kama nendo Kasuku ageno ni juma mari obedo makare. Yes friend mokwongo awinjo bedni ya address agiluo chako marach neno asati mango sapi ni ngeno chako maber asati mango champion winji chak gi champion to kiwach ni jomoko idho Sambasa kanye meketho ng'eni kichako wacho ni jomoko osebede crate mar soda kuom thuolo malach Fred ok en crate mar soda kuidho basu dhi Nairobi nikech ing'eni king'eyo wuodhe ni en wuoth marabora. Yes. Kata imi bedo batha kanyo kwa chako league chieng' mokwongo Selfin otele that first week Selfin otele league the first week Liverpool ema notelo nen Man City bang' first game nen Man City manotelo gi goal difference. Yes. Kaeto Arsenal ochako duogo kawe kanyo dichieng' achiel juma achiel then Liverpool okawe kanyo jumbe madhi 4 tok jumbe 4 ji ochako koro chak kwan ji kachiel achiel. Yes, iwacho ni liech oidha. Yes. Koro liech oidha ndovu ni ku mos wadhi kamogik kama okonwa ni koto ogike ng'iende. Sama ogike ng'iende Selfin
apa ni ninge wuodhno kaka nobedo mano wabro chope en mana ni nyaka gi sani anyalo wacho ni Juma odhi koda maber kendo weche ng'eny mag tuke Fred ma kwado wuoye ineno kanyo ka lig mar England rumo giko juma ni aya tuke mag high school bende dhi nyime pacho ka mag tam tuko ball games aparo ni nitie wach mabro wacho kotenore gi mano e county ma Siaya ma bende nyalo wacho ni dhi nyime kopogore gi mano to wanyalo mana dhi nyime. Yes, aparo ni bate gimo kang'eyo ni akeni en yorok mane kind jo Arsenal gi jo Manchester nikech sani jo Arsenal obaro mana jo Man U. The last time kiam Arsenal Manchester noloyo kombe petrol ne uso nono sani petrol oidho. Sani koro yorok mane kind Manchester gi Arsenal fans okara donje kata kamano endo kasuku wacho bende wadacha go maduong kamono nikech awacho ni thoth ni gik moda ng'iyo ka endi mostly mulo weche go ikomo gadhula en wach team no ero mano mar nyiri ma igni boy gano mar 17 ma Kenya mano Junior Starlets ma bende nogocho kanyo endo koda team no ero mar nyi Uganda ma igni boy gano mar 17 ma gitugo go ikomo mag manyo thuolo dhi tugo go ikomo mag World Cup ma bende ibiro bagi dwe no ero mar 10 nyaka 11 piny no ero mano mar Morocco kanyo endo ka bende team ni mar Kenya mano Junior Starlets geto dhi etuke gi eketielo mar 2 kenyalo paro katielo mokwongo ne gidhi mano bagi Dominican Republic kama ne gine group kanyo endo koda team no mar England Mexico geto dhi etuke gi eketielo mokwongo kanyo endo ka bende sani en round mar 2 ka bende bang round ni endi ji dhi round mar 3 ma bende round mar 3 no endo ma bende wabro ng'en to en team mane ma dhi kanyo endo e World Cup kanyo endo tielo mokwongo e round mar 2 ni endi Kenya gi Uganda no wuok amodhi mar gol 1-1 ka Uganda mano kuongo loyo kanyo e boda ka 15 mar tugo kata kamano kana choda ka 60 Kenya no yudo gol kanyo endo kokalo kuom jatugo Esther kanyo endo ne tugo mabende ne teke ka ne ng'iyo kaka Uganda ne tugo ni Uganda kanyalo wacho ni gin gi experience Kenya bende wasang'e bedo team neri mar Mildred Church wasaneno kaka tugo ga kanyo endo kasuku embe en team neri mabende king'iyo kaka gitugo ga kanyo endo kata odiochieng' neri manyoro nyalo wacho ni ne giyudo mbasgi e weche go iko mag adhula selfie kwa chako tugo ni endi first leg no tugi second leg tugo chieng' ngeso manyien mano tarik 30 mabende biro tugo lap tugo nero manyayo be paro ni king'iyo tugo ni endi Kenya nyalo bedo ni gidhi bedo gi upper hand koso pod dhi bedo matek. Rodhi bedo matek adier makende ne ka ng'eyo ni ginyalo wuok draw. Yes. Ng'eyo ni Uganda nyalo go Kenya gunde mang'eny. Nikech kirango kaka Uganda ne tugo yani ineno ni gin gi experience moheo Kenya. Yes. Anyalo paro ni ne gidhi kata gi mentality ni nyaka wa lo tugoni. Nikech wan dala nyaka walo maka wadhi kocha to wanyalo mana defend. Kenya yudo draw nyokonyogi. Manyiso na tielo mar 2 gi nyalo ni wina Uganda nikech gidhi bedo ge wanyalo wacho jatugo namba 12 dhi bedo mantiere lakini onego bed ni ang'eyo ni Mildred Church neno kama makosa nyentie nikech kirango kaka Uganda ni tugo gi Kenya anyalo wacho jotugo ma Uganda ok gi change mang'eny en yudo mpira to gi yawo pap to shida ma Kenya nigo en ni ing'ado ng'at achiel ing'ado ng'at mar 2 nyaka ng'at mar 3 kanye miyo dido ka mpira Uganda ka mpira taparo kanye kama shida nitie monego gitimre nadi gitema avoid lakini yudo draw nyokonyo Kenya manyiso ni tielo mar 2 to nyaka gijita hidi nikech gima nyalo wuokie onge ng'among'eyo. Yes. Wanyalo wacho ni wan gi home advantage lakini Uganda manya neno katugo en ma Kenya ka kotan to ginyalo goyo Kenya. Yes. Kasuku tugo ni eni mabende kane ng'iyo team no ero mar Kenya ne temo goyo kanyo endo mipichego iko mabende luongo ni long balls kanyo endo mon ne gitem yawo kanyo endo gol mar Uganda kata making'iyo gol mane giloyo ino kane en mistake mar jabak gi jo gol mag Uganda to kano duoke long ball mabende donje gol kanyo endo then king'iyo kanyo endo team mar Kenya mana ka selfie no wacho ni do ka jotug ma Kenya ka jobak ido ka onyono mpira to don rit ng'ato modang achiel 2 korko gol pass iparo ni dhi chalo nade gi team iri mal Mildred Church mokongo anyalo wacho ni nyoro mpira ni sama nyowanene nyowanene gi sina adonje room kata editorial room edo ka selfie neno mpira to gima kongo winjo ko wacho
owacho ni mpira ni dhi wuok draw. Mani ngene no wacho gi chunye. To adiera ni king'iyo kaka Kenya nyotugo kata Junior Starlets kaka notugo. Anyalo wacho ni duoko mar draw ne the best mane ginyalo yudo kaluwore gi kaka nyogi tugo. Anyalo wacho ni onyalo bedo ni en strategy ma Mildred Cheche nyotiyo godo mar tiyo gi aerial balls. Yes. To at the same time aerial balls neni nyalo wacho ni okonye nikech Uganda nyogo low block. Ogo mpira machieko to ok gibudh gi mpira, yani kaka gi hold mpira opogore. But king'iyo yo manyo Junior Starlets hold godo mpira, gi hold mpira mang'eny and macha nyo chalo kaka time wastage. To kapodi iginene koseloi to idwa hold mpira mang'eny, ing'eni seche bende dhi. Pro Mildred nyoro gima nyalo wacho ni squad mar Mildred nyoro otugo maber to draw was the best. Lakini gima nyako bed kong'eyo ni Uganda ok dhi bedo mpira mayot kaka nyoro anene tarik 31 koponi dhi duogo kaka dhi duogo e Kenya kan. Idhi dok oko dhi bedo mpira mayot nikech mpira okay wanyalo wacho ni Starlets nigi home advantage to bedo gi home advantage e mpira mosewuok amodhi king'iyo design manyo Uganda tugo godo. Anyalo wacho ni ok dhi bedo mayot sana. Alafu gima paro ni dhi boost Junior Starlet en injuries nikech king'iyo nyoro Roslyn nyonge midfield mar ginene mar Starlets ma bende nyochunjo kata ka Cheche wuoye koponi sama nyo mpira poko chakore. To aparo ni tielo mar ariyo nyalo yudo kose duogo to mano nyalo bedo a boost ne Junior Starlet. Koro anyalo wacho ni en mpira ma Cheche nyaka ng'iya malong'o kendo approach modhi miyo tugo ni be nyaka pogre gi approach momiye piny mar Uganda. Yes. Yeah. Wadhi ng'eyo chalo nade kanyo ndo wewe nyane kanyo kaka coach Mildred Cheche ka achiel koda Cyril Botes mar Uganda ni oloso bang tugo ni mabene ne yetek to eta tugo mabene no tuka kanyo endo e piny no mar Uganda. Tugo mabene neno kanyo endo sani en Jambetri ya Babu na Mwamba podo temo ngiso no ero weche go iko mag tuko no ywaro kanyo kendo no celebrate malich mokalo go officials go iko mabene no wuok FKF kodhi e tugo ni endo. Wewe nyane kaka Cheche ginene oloso Maimuna Namoya, and that's how Uganda have been conceding. The 1-1 draw is a positive result for us because playing away against a good team and being able to come back from 1-0 down, I think that is a very positive result from our team. For the Ugandan team, they have a good team also. They have fighters. We also have fighters. So the World Cup remains our biggest motivation, and playing there, we've played there before. And most of our players got numerous chances afterwards. So it's the biggest opportunity for our girls to showcase their talents, to play against the best of the best. And also not forgetting the qualifiers, we're also playing against the best of the best. So I think it's a good motivation. Most of the players were not able to adjust to the high humidity, but in the second half, most of them had settled in the game. And also the ones who were coming in had read the game well, also the bench that we have, to know which player is able to fit at which particular time, and the substitutes we made, they made the game to change a lot, and we got more attacking options forward. So I think it was a good substitution that we had. The good thing that we could score a goal was very good. We could score more goals, and that is what we're looking for. That is the potential that we have. That we were creating goal-scoring opportunities. I think everybody that was out there could see the opportunities that we created. Now it's for us to finish it. And we know now where the weaknesses are. I can talk about it, but it's not going to help us. So, and we've got to put the belief back into the team that they did so well, but we've got to pick them up and say it is possible to go score and beat Kenya. Yes, aparo ni wabro rito to bro chalo na team no mar ka nyaka sugo gi selfie. Wach mabende wan go ka endi kendo mabende wadon wangi ima pio en wach no mar league no ma Kenya mano Kenya Premier League kama bende wadangiyo weche ariyo. Nitie wach mabende sani teke koni koda kocha kendo kangiyo mbui tido kigohe koni koda kocha wach no mano mar team no mar Sugar kachel koda Gor Mahia ben to kanyo wabro ngiyo kanyo endo jodok ilum par ni bid ko gi sofa paka njo sadok ilum
koro ywaruok sani tek e kind tim noero mar Kariobangi Sharks kaachiel koda tim noero mar Ulinzi. To en tim mane ma bende dhi dok e lum kanyo endo, mago bende wang'i bang'e kanyo endo. Kata kamano gimoro anyalo chako kanyo endo, wach ni endi kasuko gi Selfin en wach noero mano mar Gor Mahia gi Mara Sugar. Par ni tugo mar Gor Mahia koda tim noero mar wendo Green Stadium kaka ncho chane nikech mane pap no endo mano mar Mara Sugar kanyo endo. Kata kamano endo Gor Mahia ndiko ne FKF kendo giwacho ni alap tuke no endo kaluore gi tuo ni otin, to bende gi weche go eko magarita ka bende Gor Mahia ne kata mana FKF ne ondiko ne Mara Sugar mondo mi omany pap machielo. Mara Sugar ncho manyo pap mana alap tuke no ero mano ma Wanguru Stadium kaunti no ero ma Embu. Kata kamano endo tuke no FKF ncho reject wach gino endo ka bende wacho ni maendi ok en pap ma bende negi list kaka alternative. Par ni Mara Sugar no list kanyo endo alternative pitches mano ti alap tuke no ero mano ma Homa Bay Raila Odinga Stadium kaachiel koda Jomo Kenyatta Mamboleo Kisumu kanyo endo, mago mane alternative pitches mag kanyo endo. Bende tok maendi FKF njo duoko pa tugo ni endi alap tuke no ero mano ma Raila Odinga Stadium kendo Gor Mahia no sewuok Nairobi mochopo Homa Bay kendo ne gitimo rako kanyo endo. Kata kamano endo tim no ero mar Mara Sugar kokalo kuom jatelo mare no ringo kanyo endo kuom SDT mano Sport Dispute Tribunal kendo chwalo ng'ur endo ma bende koro ne to no chung tugo ni endi ka bende pod irito ng'eto ndio tugo ni endi ibro chungi karango. Kasuku ma wach matek an gima makodhoga nikech wach ni endi konchiel wacho ni nyalo seyo gwang' konchiel nyalo seyo gweno gima ne gweno dhi omo tie bungu kata niang' momiyo gwang' omake kanyo endo. Nikech king'iyo kanyo endo Mara Sugar ema host, taparo ni pile ka pile host team man kanyo koda priority mar keto fans kata ng'iyo ni to fans donjo na ng'weche go eko magarita chalo nade kanyo ende pap gin to bende wacho ga ni pile ka pile home team ema bende onego bende bedo gi fans mang'eny ma gine monego bende gi complain ni pap tin nikech bende gine ma bende gidhi geto yudo omuom e tugo ni endi. Ok ang'eyo ni ang'o miyo Gor nche chwalo ng'ur ka giwacho ni Awendo en pap no ero matin ma ok nyal ting'o fans, bende kaluwore kanyo koda weche go eko mag security ok ober kanyo endo. Ok ang'e ni mano no bedo nade. Komachielo yani en wach ma otama understand wach ni eri mano Mara Sugar gi Gor Mahia. Ok ang'e ni en ge jomoko bende sano wuok ni Gor Mahia nitie ka FKF chalo ka gima one gi osimbo piny kata chuone gi kondo piny. Fred iwacho ni seyo gweno seyo gwang'. Yes. Lakini ma to kodhi seyo gweno gwang'. Tugo me kind Gor gi Mara. Yes. Nitie ng'ama nigi interest e tugo ni. Mana dira makende. Interest bedo kama. Fred tugo achiel ni weche luorre adek. Yes. Wach mokwongo nyocha chako gi wacho tiko. Mae tugo manche uso tiko regular at 500. At 500, yes. To normally king'iyo tuke ma pacho ka tickets uso at 300 regular, yes. Ang'o maketo game mar Gor special Gor gi Mara special manyaka ter otiko to 500? Mano the first question manyaka wapenjre. Mar ariyo, Gor Mahia nyocha owinjo bed ni tugo gi ng'ane gi Mara e alap ma Awendo Greens. Yes. To king'iyo reasons ma gigolo momiyo keth tugo ma Awendo Greens, giwacho ni pap tin. At the same time giwacho ni security ma Awendo mano to winjore kiwuoyo security ok inyal tero jotugo kumoro kama insecurity osebede. Mano winjore. Mar ariyo, omi nini opportunity mondo omi giyier alap tuke magidwa ni mondo dhi otuge. Yes. Tiyudo ka Mara nogolo Wanguru Stadium. The same FKF komakore gi Gor wacho ni Wanguru Stadium ok nyal ok wacho no ginyal. Gima giwacho ni ok onyal host tuke mag yani standard mare ok nyal host tuke mag Kenya Premier League. Iwinjo? To ka nini tugo kanya taska tugo kanya ema dwa kelo ni this statement. To kiyudo sama ne memo mano gol ne wacho ni ginene ni is not fit. Wanguru Stadium is not fit mondo mi host tuke mag Kenya Premier League. To Mara Sugar odhi respond ni the same pitch muwacho ni pap muwacho ni osebedo ka ok nyal host tuke Kenya Premier League. De papa chiel ni Tusker o host empira modhi. Bidco United otuge pao ni modhi.
Kaeto karomo godhiambo iyudo ka gino chako wuok, memo moro chako wuok ni nikech mwanzo obedo pawne opuodhi ni gine tugi dhi tukanye Wanguru. Karomo godhiambo iyudo ka memo machielo chako wuok ni Gor dhi tugo gi Mara Sugar Homa Bay Stadium. At the same time samo wuoyo ni tugo no dhi tugo dichieng' makiny nikech wach dispute mano osedhi appeal mano ter. Menso ni nitiere kaka itugo kodwa. Namba achiel gimomiyo wacho ni itugo kodwa. An kaka jadwaro ang'o mono keta mpira ni e pap moro ma neutral mondo mi watugi tugo ni e pap ma neutral ma ji te wacho ni mpira ni ogo e pap ma neutral. Okay, Nyayo wanyalo wacho ni Nyayo onge nikech Nyayo sani ni renovation. No, Nyayo tiyo nikech sofa paka dhigo chogi Shabana Nyayo. Okay, kata king'iyo some of the reasons ma gitemo wacho ni Nyayo sani bedo considered under renovation, then okonyal host tuke mopogore gi mano sepa pangne mabe winjore. Ang'o mono nini Gor Mahia iye mondo tugo ni pap moro ma neutral. Gidwa kele Nyanza kama ging'eni fan base mondo mi gidegi giredi Kasuku ng'eni anytime ma ida tugi ga league sama idhi chak league club keto ga pap margi madala then giketo 2 alternative pitches. Mara Sugar no keto pap margi madala wendo giketo alternative manen Raila gi Kisumu sano de chiwacho ni timo ne renovation en Raila ne nitie thuolo ang'o mane miyo gidhi manyo pap Wanguru. At the same time gimomiyo akoni ginan gini tama understand self-fail. Gor Mahia ema bende control gik moko to gin home team. Ang'o miyo akoni niya kapok self no wuoyo mana Ethiopia wacho ni katieko. Game ni nitiere interest. To interest mabiro madonje game ni Fred odhi ketho mit kama ligo chope. Oya nini actually king'iyo kata kaka kiwinjo kaka dhi chopa point ma maybe Mara Sugar nyalo kata miyo Gor walk over e game mineno wantiene. Kaluwore gi kaka weche osebedo kaluworore. To kapok mano timore Gor owinjo kita lwasi malong'o gimil nini kaka home team thuolo mar bago tukgi mondo tugo no orum. Selfin gisani kama ligo chope. Tukete magoro tugo. Pong. Kawachako kanyo kasu. Joera yoro mang'eny. Tukete magoro tugo sani iyudo ka pap pong. Nikech aparo joera magoro seneno kama ligo chope. Okombe gi nyalo timre nade. Ginyalo dhigo. Aparo ni gima in fact wacho ni my game mabende ne nyalo miyo Gor okombe no endo mar 22 e league mapacho kae. Ka gigoyo mar odiochieng' ma kawuono makiny odiochieng' makiny sande Gor ne dhi gi hikombe. Kiwinjo ka Gor wacho ni pap mawendo tin. Sani ging'e adier sani ema fans nyalo wuok Nairobi kadhi awendo. Ineno. Koro ne giseneno kaka fans sani yuri tukego. Ema kelo shida mokwongo. Kanyalo wacho Waruguru Stadium. Waruguru anyalo awacho ni samogoro luro. Nikech kanye mataska nogo ge wani. To the same pap emane Julian won coach mar Taska no ywak ni pauno okber. State ma pauno ntiere timre nadi raj. To gi kama Goro chope sani gima gidwaro enang'o enokombe. Ok ginyal timre nadi risk di Wanguru Stadium maging'eyo ni samo ginyalo wuok draw ama Mara Sugar nyalo timre nadi nyalo gogi. Another issue in FKF. Nikech iwacho ga ni ka home team poko chiwo kadwa chiwo onego beni chiwo alternative pap 3 days before mondo gijipanga. Before FKF ne gol notice mar ni tugidhi tugo Homa Bay Raila Odinga Stadium. No nego beni gisebet gi Mara Sugar nikech gine magi decide ginie home team. Manyiso ne gigolo notice kapok gibet gi home team. Ineno mano kelo shida koka Gor Mahia. Nikech ne gisewuok Nairobi sani gin Homa Bay. Manyiso FKF beni gi shida. Nang'o ne gi golo notice kapok gibet gi Mara Sugar. Nyalo wacho ni CEO mar Mara Sugar konyalo yie mondo arampiro tug nikech kane gi alternative pap ne gigolo Mama Mboleo gi Raila Stadium. Raila Stadium ni thuolo. Gitimre nadi? Gidhi otugo mpira kuro wachoru. Lakini okwanyalo Gor wacho ni gin ma
gidwaro giyiero kama gidwaro ni gitu. Yes, mane gima timore ka. Selfie. Ni apare girang ok gidwa kelo yani kigidwa ni shido bidie. Nikech inge Mara Sugar kopo bogogi. But Mara Sugar is the home team. Selfie. Home team ema pango security. Yes. Ungeni tugo ne dhi bedo gi ji mang'eny. Waket security kama. Nikech kirango pap mawendo kata regular madhi golo 500 ji dhi bet kanye. Kawachako ji chunge tok singenge. Ji dhi bet kanye. Ineno. Selfie. Ki ng'iyo tugo ma anyalo wacho ni Mekindi Gor ni. Gor ka giluoro Waruguru Stadium. Yes. Onge tiende nikech gima inge kama gini rach go ni giwacho ni Pawn is not fit mondo host games mag Kenya Premier League. To penjo bedo kania ka task of all the teams bago tuke ne Waruguru. Yes. Bidco bago tuke ne Waruguru. Ang'o miyo gin to giparo ni like Gor feel ni en special ma tuke ne ok nyal go gi The same taska coach margi no complain. Okay, ben ne gi complain. Tuke sta ko bedo. Ngatna no ko pe no relate gino ge apa malita kaka no loso chapa ja fan mare FC Leopards. No relate gino ge mpicha Arsenal midhi tuki Crystal Palace king. Ni jo Arsenal dak wacho ni sani endi koro wasaka okombe wadhi bedo gi fans mang'eny. Pap noero mar Crystal Palace tin wa uru gini Wembley. Kaka JFC. Yes. Wan kaka JFC. Nikech JFC be Gor be sani bende nitie barua moro magendiko. Nitie group moro mar Gor. Aneno ka giwacho ni chal ka gima FC bende nitie gi tielo moro e gini endi. FC onge tielo. Nikech wan tuke wa watugo kaka no changi. Yes. Tuk Gor ne ma gidwa keto special nango. Giriade Waruguru gogi kata gigo draw mondo ligo med dhi nyime. Wach moro ni gidwa ni kele ma bei. But Mara Sugar no list Waruguru kaka pawgi. To donge gin gi opportunity kata chance mar golo another alternative pitch nikech negi sandiko. Alternative pitch ndiko. Alternative pitch kana gendiko. Yes. Ginene one of them Nen Mamboleo gi Railo. Mamboleo is under renovation. But Railo didn't take golo. When afraid, yes. Sama Mamboleo ni ginene gin gana the opportunity mar yiero pap machielo. Temane golo Waruguru. Ang'o miyo gidwa mana ni Gor dwaro mane mondo ter kama gine magidwaro. Atuta okwa biye mondo. But FKF emano yiero Railo Odinga. FKF emano yiero. Ok Gor Mahia. Makoro ngiso ni FKF yiero in coordination with Gor Mahia. To kore temo wacho ni Gor Mahia bedo favored. Obedo favored o kata ni temo wacho. Ma men gima ntiere Gor is favored gi FKF mondo mi tuk gini yani kada FKF en nini ma independent. Ach ni en body ma independent. Yorwok ma FKF Fred osekelo gik mina notimore kagi. Yes. Nikech king'iyo kata chien ka Mariga gi Hussein. Yes. Ji ariyo ok nie good terms. Ok nie good terms. To ma reflect nyaka gima timore clubs wa mag Kenya Premier League. Nikech the FKF nikech FKF ema nigi final say e gimoro amora. Ere kaka FKF oseyiero pap mane gi puodho Waruguru donge. No puodhe ok kata no puodhe. Kose puodhe then some few hours kose ndik barua tichaki loko pap. Kode ni gina independent magin gi msimamo margi. Ang'o miyo ne giloko pap. Kaso kigina no gima timre. Ne beni Mamboleo dich. Railo Odinga dich. Ne gikaw Waruguru ne make sense. But neno Railo Odinga Stadium ni thuolo. Ipana ng'o miyo no migi option mar yiero gine pitch sareyo. And then gine home team ma bende yiero kama gidwa ni gituge. To gisekaw Waruguru o replace Mamboleo. Ang'o ma mondo Gor yie mondo dhi tugo Waruguru Stadium. Ang'o ma mondo gi yie mondo gidhi tugo Waruguru Stadium. Nikech pap ok ber. Makela penjo moro. Pap to host tuke mag Kenya Premier League. Gina paro ni koro nego beni bedo a wake up call ne piny owacho kaachiel kod FKF ni waonge pewe pacho kaendi. Nikech bende king'iyo pewe endi ma bende thothne iloso. Iyudo ka gin pewe go kuma bende iloso mana ne seche moko ne nyasi moro kaka sani migero Wajir. Nwaneno ka nigero Kericho kaendi. Nogere at a higher speed. Sani king'iyo en pap makata tugo ok nyal tuge. E kanyo endo. Gin stadium ni ka koth ochwe ok nyal kata goyo rugby. Gusi Stadium ni kaka koth ochwe kinya go kata. Kinyal kata tuge sani. Ncho ema nche lore naneno ka lore kanyo indo ne the team ne renovation kendo. En wach matek kata kamano wabiro rito SDT ni to dhi golo kanye ma bende tugo ni endi biro tugo nikech ne gichungo tugo makamaendi manyiso ni tugo ni endi ema bende ne Gore ne dhi tugo kendo ne mai tugo bende samoro kane giloyo to koro ne nyalo rani ka joloch mar league e mano mar Kenya ayango biro dhi chalo nade kata kamano en wach matek koni koda kocha an gima pod chanda ni to ere kaka Gore ma yiero ne Mara Sugar
kuma gida tuge nikech Mara Sugar mane host. Yes. To host pile ka pile host mapango stewards gin maging'eyo kaka weche mag security dhi bedo. Aparo ni mae bende samoro mama miyo Mara Sugar ne temo keto ticket mondo bed malo mondo mi giduok kwan mag jogo kuma bende samoro nyalo donjo. Mano gima dwako no shemeji. Shemeji chiw thuolo mondo go mpira. Kato ng'ato lo tuke. Wach moro ni kiano kony ng'ane no. Ema nyaka gor kungu yae. Giwe wa tuk wa gi tuk gi. Giwe pango Mara Sugar. Giwe Sugar tuk gi gimbe gi waga margi. Kopo ni giloyo landgi. Kwa loyo landwa. Wacha tiyo. Mano glitch kwani games odonga different. To tima kasuku tima FC Leopard dhiro mogo kin. Yes. Ka Homeboys ema no tomwago. Bomedo bedo ose win games adika lore. Tignia Beach. Eneno Pamzo. Pamzo wale kwa. Sawa. Wewe bayot sawa. Bayo. Eneno Homeboys. Ema ncho chomwa godo. Tema no duogo wagoyo. Tima nangi ontek. An Homeboys ne mancha luo. To kan wagoyo. Homeboys gu Bomet. Bomet ema nangi. Bidiko mi wuoyo gono. Itiyo kono. Na ema nangi ni ding mi. Bidiko already dosedoke. FC Leopard tich matek. Kin ne wane. Angwen wange. Ne wa uthuolo. Tugo ng'ato lo tugo. Janeno mar Kala TV mano yorok mane kind jaera mar Kogalo gi jaera no ero mar FC Leopards. Winjo ka jaera mar FC mano Nelson Kasuko wacho ni Selfin gino chiw thuolo tugo ng'ato tugo gi kanyo endo. Mano weche go kapoko ka ywe kandi Kasuko weche go kuma bende pod mane league maduong' pacho ka endi. Relegation battle kanyo endo pane team no ero mar Bidco gi Sofapaka Ncho Salanda Yanga no dok e lum ka Bidco dok e lum bang' bede league kum thuolo mar igni auchiel kanyo endo. Sani endi PM koreng'ie kind team no ero mar Kariobangi Sharks kaachiel koda Ulinzi kinde gi kuma bende league par ni round bitugo ni endi en round no ero mar 3 manyiso ni round ni kotugi to dong round achiel kende to league rumo. Kata kamano endo team no ero mar K Sharks kaachiel koda team no ero mar Ulinzi pod odong gi mpeche adek nikech gin koro gitugo round no ero mar 32 kanyo endo. Aparo ni gitugo rounds kanyo ka gitugo mpira makawuono to gidonge mpiche 2 manyiso ni gipor gidonge mpiche 3 kanyo endo to timbe odonge mpiche 2 kanyo endo manyiso ni gin mpira achiel lwetegi kanyo endo. King'iyo kanyo endo team no endo mano mar Kariobangi Sharks sani ni thuolo no ero mar 15 gin kanyo endo gi points maromo kanyo endo 33 ka team no ero mar Ulinzi ni thuolo no ero mar 16 gi points 32 kanyo endo manyiso ni kindigi en point achiel kanyo endo Kasuku. King'iyo kanyo endo team ni mano mar K Sharks kawuono gitugo Kakamega Homeboys en tugo mochakore saa 9 kanyo endo. Kakamega Homeboys ni thuolo mar 6 gi points 47. King'iyo kanyo endo timbe ariyo gi kaka osebedo korado kuom mpiche 5 magisetugo latest mano Kariobangi Sharks kaachiel koda team no ero mar Kakamega Homeboys. Kakamega Homeboys oseloyo kanyo endo diriyo, K Sharks oseloyo kanyo endo diriyo ka gise draw achiel. Ulinzi gocho gi Mathare United kawuono gi host Mathare Ulinzi Complex. Mathare parni thuolo no ero mar 13 gin gi points 38 kanyo endo bang' tugo mpiche 32 kanyo endo. Ka timbe ariyo gi bende king'iyo kanyo endo their last games kanyo endo last 5 yudo ka Ulinzi osaloyo Mathare dichiel ma kata the last time mane Ulinzi oloyo Mathare ne en 2023 kama ne girodho gi gonda 3-1 tuke modong Mathare osaloyo kanyo endo diriyo gisa draw diriyo kanyo endo tuke gi kiparni K Sharks odongi gi team no ero mar Kakamega Homeboys magigocho kawuono. Then next match en Police mano gi mabende gin gi lwetgi then Sofapaka. Then king'iyo kanyo endo team no ero mar Ulinzi kopogore gi Mathare magigocho kawuono gidonge Tusker mano mpira magin gi lwetgi then gibiro tieko league Posta Rangers. Kin timbe ariyo gi en team mane mi paro ni nyalo dok e lume kin team no ero mar Ulinzi kaachiel koda team ni endi mano mar K Sharks. King'iyo K Sharks anyalo wacho ni an korka korano kagomno dog e lume nikech ma en team mabende osebedo ka ochalo kaka academy osebedo komiyo nyithindo matindo thuolo. Ineno kanyo endo jatugo Stanley
Omondi masani gocho Sweden no wuok kaendi jatugo Humphrey Aroko sani ni kaendi nitie jatugo moro mane owuok Obonga pod en rawera ma bende dhi skul luongo ni Armstrong Omondi bende tugo ga tim ni endi mano mar K-Sax kanyo endo. Selfin kachako kodi ywaruok e kind tim ni endi mar Ulinzi gi tim no endo mano mar K-Sax. Ka berwon to Kariobangi Sharks adodong i league nikech kirango jotugo ma Kariobangi Sharks go gin matindo gi duto. Kariobangi Sharks emido kao jotugo ma samo Uganda 17 under 20. Ineno kodong i league en mogolo academy mar players. Sani kirango kata wanyalo wacho league ma Kenya midfielders. Inyalo luongo nyiga ka Humphrey Aroko to mano Kariobangi Sharks to podo team. Maiso ka berwon Kariobangi Sharks adodong Ulinzi odhiadhia bata gigi maneno ok gidhi go madhare manyiso ni mano game mokwongo ma gise lose. Tusker gisani be okapar ka ginyalo goyo. Posta Rangers amo ginyalo go draw. Manyiso ni Kariobangi Sharks nigi upper hand mar dong i league. Manyiso ni Ulinzi dhi dok e lum. Kariobangi Sharks dhi dong. Ta amedo lemoni mondo gidong mondo jotugo mang'eny oyudo opportunity nikech ineno ka timbe go dok i NSL. NSL anyalo wacho ni tek sana nikech kanye miyude weche transport tek morono na Mombasa morono Kisumu ineno. Anyalo wacho ne ka bende do ka sponsor be luso kata mana sani parne nitie team ma bende paro ni Ulinzi no so wach ni ka gidok e lum tikethe. Kori ineno gi kailago. Ora anyalo wacho ni Kariobangi Sharks unigo dong nikech kanye ma anyalo wacho ni players dhi yudo opportunity mar donjo i league ma Kenya to kanye kama gidhi wuokie ka gidhi tugo i pinje ma oko. Ulinzi dhi lakini Kariobangi Sharks dhi dong. Kasuku anyalo wacho ni K-Shark ok owinjo bed ni dok e lum. Kendo king'iyo kaka K-Shark osebedo ka tugo season ni anyalo wacho ni weche duogo bedo ne abeda matek gi chien ka. Lakini kani chako league K-Shark noko chako marach ahinya ki compare gi Ulinzi. Ulinzi anyalo wacho ni kaka ne league ni ochakore kata season ni ochakore en team mane osebedo confirmed ni dhi e lum. Ma Ulinzi gi Sofapaka season ni nok ber kodgi. Alafu Ulinzi anyalo wacho ni kata kodhi e lum ok ane pek ahinya nikech Ulinzi chalo like okaw ready mates. Okaw jotugo moselosi. But ki compare gi team mar K-Shark. K-Shark golo jatugo, omold jatugo, golo jatugo e lum, oloso jatugo ma jatugo ng'ere. Koro ma en academy. To ochalo academy mar timbe mamoko kata oginene ochalo academy ma Kenya Premier League. Kech kiyudo jotugo ma owuok K-Shark gin jotugo minyalo wacho ni kata Ulinzi achiel ni nitie jotugo moya K-Shark ma tugo Ulinzi. Koro thuolo ma kopo nodok e lum wadhi chalo jomohinyo ginene talanta mane iloso K-Shark ki compare gi Ulinzi nikech Ulinzi mostly bro do ka okaw jotugo ma kata kodhi gor to okaw jotugo moro moselosi to biro omedo kae. Alafu K-Shark en ochiwo thuolo. Koro chiwo thuolo ni kodhi thoth jotugo dhi hinyore. Mano namba 1. Alafu kaduka gimamiyo achaka wacho ni K-Shark nyalo dong. King'iyo Homeboys gi K-Shark, K-Shark kawuono nyalo go draw gi Homeboys. To kogo draw gi Homeboys automatically ginene Ulinzi ok nyal dhi goyo Mathare. Once ni okogo Mathare to be kako rumo nikech next game mar Ulinzi gi Tusker ok expect mondo Ulinzi ogo Tusker. Though K-Shark be nigi mpira matek e kinde gi Police ma anyalo wacho ni pod be ok dhi bedo mayot. But Police kata kochuno chako dhi ogo draw to Tusker dhi chako goyo ng'ane Ulinzi nikech Ulinzi tan gadiera ni games ni 3 modongo onyalo yudo point achiel e games 3. Mabe onyalo wuok mana e last game mare gi Posta Rangers. Then gini bende mana wach mar SDT mineno sani koro odonjore wach mar mpich Gor Mahia gi Mara Sugar. Chien kanyo endo bende ng'ur moro ncho osewuok. Ma bende kaendi bende chal ka gima nitie ng'at ma bende inchida ting bade. Nikech par ni nitie club mana kaka sangisi chano ngisi ni ka gidok e lum tikethe manu Ulinzi. Ma bende wacho ni chal ka gima nitie igeto kaka inyalo ting bade nikech inyalo paro ka season ni endi kanche chakore
Hussein Mohamed kano donjo FEC kata mana tim ni endi ma bende sani tayo FKF kano donjo FEC ne giwinjo ka giwacho ni golo wach ni mar playoff. Yeah. To ngene playoff no pange ga kotende kanyo kod Arun no ma bende no keti 2019. Kanyo ndo to iwacho ni tie rule ma bende no chake kanyo ndo ma 2025 ma bende iwacho ni rule ni endi bende chal ni no losa to kopuodhe nikech SGM onge mosaketi. Koro SDT ncho sachungo wach no ero mar kata ncho wacho ni playoff nyaka bedi. Iparo ni ka adhi chalo na wan gi chike ariyo ka wan 2019 to gi 2025 yes. To inyalo paro chien kae ma wadugo bede gi body ariyo mochung' ne adhula pacho ka. Sama ne ywaruok ni FKF ma chuoge nyaka body ma independent ma wanyacho ni chung' ne ginene like acting body man act ne football. Wach mar playoff owinjo bedi nikech gimomiyo owinjo bedi pod watiyo gi chike mag 2019 ma chike ma 2025 mineno no bedo draft gi kata bedo drafted gi gin chike ma pok opuodhi. To kapok opuodh gi ok expect mondo mi gole mondo mi o favor a club mineno ne the piny nikech koro ok odwa no the piny kele akela mondo mi kata ka en Ulinzi no to dhi raka gi kata ka en yani ineno ka STD iluongo ni SDT ng'ato no ringo dhi kuom SDT mondo mi duog playoff. Pani playoff njo sakethe nikech sani endi no ng'eyo ni automatically kata mana timbe go kanche gichako season nyaka sani endi season dhi karumo ne ging'eyo ni NSL timbe adek dhi idho malo mane gimo to timbe adek dhi dok piny. To sani ing'eni gini endi gimo chako chandago nikech odhi affect ng'ato. For example wanyalo wacho ni NSL sani Mombasa United ema namba 3 ne giseng'eyo ni gidhi direct to chako kedi gi playoff wawuono ni gidhi rado gi Ulinzi kata gidhi rado gi K-Sax dhi chalo nade. Ing'eni king'iyo NSSL kaka ochung' gi sani sama nyocha Okidi kao Mombasa wacha NSL wadhi wuoye mane but wach adwani ni wach relegation adwari wegi wach okay adwari wegi wach relegation king'iyo geno mar gi nenia ginyalo qualify automatic yes kako kaka njo sekete to kalore gi pek manitiere kata gi pek ma osebedo league no yani wacho ni tek mar league no osebedo kaka timbe osebedo kai ware piny ka kelo pek duogo bedo malo kan nikech timbe mowuok e Premier League kodhi tugo playoff yudoga ka mostly in ga gi advantage over timbe mowuok e NSSL. Yes. Koro anaparo ni owinjo wadoga e issue mar playoff mondo mi kata ka Ulinzi emo otieke namba mar playoff to raka gi timbe moya piny mondo tugo selfin be support ma ko support 2025 rule mokongo Liga ba Kenya cases mani court gina gik moko masieko last minute ngato neno ko dhi nyore kor ringo dhi court ging'eny lakini ineno ka te mane oseino wacho ni yes na hune kidhi court nango girito nyaka last likoro darumo ngato neno ko umia yaka koro odhi court ineno wanyiso ni but inge oseino wach ni gidhi tiyo rule ma 2025 yes shida eni poko timrok nade no giketo SGM yes poko puodhe ineno gima kelo shida lakini ne bed ni ber ne do tigi ma 2025 nikech ka league ne chako sani players ne tugo ka ging'eyo ni ma e gima wadhi timo the top 3 the league bottom 3 lower pay dokilu ineno mane e gima gisebedo ka gitimo yes wawacho players mag NSSL ng'ato tugo ka ng'eyo ni odwaro top 3 ineno kachopo koseng'e no dhi league nikech for ng'ato kako Okidi odhi Mombasa United kong'e no timre nadi odoki league yes mama mabe koro dugo ka pek ineno koro ineno ke no kichako iketo ni gidwa tiyo playoff yes Samo kendo ginyalo rado Ulinzi Ulinzi timre nadi gogi Ulinzi dongi i league ntie coaches anyalo wacho maberuone en Okidi yes woki bedo coach mar team matugi league doki NSL oken gima yot no seneno mbele no seng'eyo ni Mombasa United timre nadi the league modhi timre nadi odhi beti league maingo ni otima na gima 2025 nikech be ging'engo ko chandego manyiso ni
mano kes ma dhi yuare odhi kawo sam kasu ka winjo ki support kanyo endo ni playoff onego tugi pani playoff itugo gi team no ero motieko namba 3 koa piny nikech timbe ariyo ka koro sani Bidco gi Tusker no sabedo officially relegated koro nwang'iyo kinde Ulinzi gi Kariobangi Sharks ngadhi tieko thuolo no ero mar 15 thuolo mar 15 ng'ama dhi tieko kanyo endo dhi tugo playoff kaka itugo dhi tugo playoff gi namba 3 mar National Super League but timbe gi keto kanyo chako league mamalo kano chaki ne giwacho maber ni timbe 3 dok piny kacha endi bende nowacho ni timbe 3 timore nade idho masani number 1 2 3 no ng'eni gin automatic to league maduong' sani koro dakele NSL ng'ato sani godhi e court mayo miya kone ni ng'ato chalo ka gima or ka endi mon mi okony kore nikech king'iyo kanyo endo for instance Ulinzi Stars moko dar yambo nicho sawach ni ka gidok e NSL tikete yes samoro gine mag nyalo bedo ni girige koto ka wacho ni gine mag ringo nikech nyaka sani pok wang'e ng'amo ringo kuom SDT mak king'iyo ginene Ulinzi gi kaka en alafu king'iyo chike mag FKF yes mondo mi chik chak tiyo chik no nyaka puodhi donge but ne giyiere ang'o samoro chak league ne mondo mi chik ti Fred chik nyaka puodhi donge ing'eni nyalo chako gimoro nitie kamiritigo iwe ni Fred okay chako ligo donge mpicha adek koro keringo don koro iluwo chik koro kaka en chik to chik oti nikech nitie chik minyalo wacho iketo chik to kaka ikelo chik ni duogo inyi for example kata kiriwe gi siasa mapacho yes ineno kaka manen jalu ker Rigathi Gachagua king'iye sani kikele dongo bedo impeached yes to noluwo chik mondo mi ong'e ka process manotigo kata procedure manotigo mondo owuodhe koro the same timore e football koro mondo mi ji oyud haki gi chik ni kidwa ni ochak tiyo ma 2025 yes luong NDC mondo mi opwodh chik ni koro chak tiyo officially mok niya ikele sani samana chako league ji nodhi e bura ok kete mesa ji nowinjore nowinjruok to nokokadhe ng'ato koseneno ka hinyore nitie winjo selfie nitie winjo to gikadho aparo ni Kenya ka endi ka opok wapogo tugo gi weche mag siasa kata keto siasa tugo to kapar ka wabiro dongore weche go eko mag tuke mage mo bineno league ma Kenya ni piny yes to mage for instance by the way sani endi okay ido kata ka player mawuok Uganda mon bibi tu Kenya tek yeah noge lado ma league ma pacho ka odok piny kata Tanzania mostly bido ka ido ka players waro Tanzania ni pesa ineno mage gik makelo shida gik mani ng'ato koseneno ka hinyre dhi court league ma Kenya issues mani court ng'eny kopanggi mapok gitatua kata ka wacho Pokomul Nairobi United gi Gor Mahia Pokomulo league rumo kata saa mwuoyo ni FKF nyoro this week anya wacho ni jumane FKF bade ma Migori nondiko kadwaro mondo mi kaone ng'ane Mariga atua iwinjo kalore gi gik mancho timo chien ka kata sani liekore ni Marega madhiro Marashoga koro ineno like weche mapacho ka adula mapacho ka Fred jomoko noketo picha ne gi CEO mar Marashoga kanyo endo aneno king'ise ni kohero to kawo kombe omi FC Leopards wada kawo yweyo kanyo endo janeno mar Kala TV kwaduogo to wang'iyane kanyo endo ni to yorok mane tugo nero mar ariyo kata league mar ariyo pacho ka NSL to dhi chalo nade gin time mage madhi idho league kanyo endo kapod wakete kata timbe 3 ma idho nikech sani king'iyo league no endo mana mapiyo piyo kapok kawo yweyo ka endi Migori Youth otelo gi points 68 3K nigi points 68 then Mombasa United bende nigi points 68 then Equity FC ni kanyo endo koda points 64 timbe 4 gi eki PMP king'iyo timbe 3 koriwo points kanyo endo wadugo ng'iyo mano endo bang' thuolo machuok meda kete ka endi kikidhi mabor.
Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Janeno mar Kala TV wadhi nyime yonero makare kasuku Steve Oyando maendi magi joera go kuma gor matek miwuoro wacho kanyo ni koro Fred osipno temo wacho ni mara nyalo go gor wani no konchiel wan kata gitere Old Trafford wabro dhi jogor bedo mos warito ni to idhi ngade nango then MC
Goigoi Wood Bente wacho kanyo ni Mosna Kasuku kanyo endo yonero makare mago mago kum jogo mabindo sekete kande Prince Guya bende wacho ni chenro yonero makare kanyo endo mago jogo eko ma okete kande Kasuku self ni kacha kodi NSSL race to KPL kanyo ende kinde team no mar Migori team no mano mar 3K FC team no mano mar Mombasa United nitie Equity kanyo endo king'iyo ngwajni ende wenyo chomo kanyo nikech anyalo wacho ni mokuongo en Portgy Park ne Migori nikech wacho ni anyalo paro ni sani ende king'iyo kaka team no endo bedo organized en team no mabende omiyo wachako bedo gi team moro kata wagero team moro mabende wuok e kaunti no Migori kinyalo paro kinde mokalo ne wan kanyo koda team no mar Sony United mane wuok Migori kanyo endo sani king'iyo Migori Youth anyalo wacho ni tiend ga chielo saidho league no ero maduong' ma pacho ka indi mano Kenya Premier League kanyo endo kata bedo ni timbe degi kisana riwo points kanyo endo kata ni bok matin tigu igwethi oko kama ne kana gweth Mombasa United gi 3K kanyo endo bang' ka tim ero Atalanta FC no rodhogi kanyo endo Migori Youth ge 3K anyalo wacho ni gise maintain nikech kirango sana table mar NSL iyudo ka 3K number 1 Migori Youth kamano manyiso ni gin go opportunity actually iking'iyo 3K wuok mabor time manche yware ka en Migori either Migori ni malo Mombasa ni piny njen Migori gi Mombasa to Mombasa bende anyalo wacho ni bang' golo coach ma bende anto kora ka par ne gima kare igolo coach ma bende osekedo kama ber mano Gilbert Selebwa kendo kelo kanyo endo Kidio kanyo nyono Kidio en coach marach though but wilo coach gi league almost league darum jal ma bende nchoketo makare kanyo bende anyalo wacho ni Mombasa bende chal ka gima ne mistake nyalo bedo kanyo endo korka kora kata kamano endo king'iyo ywarok nje kin Mombasa gi Migori ng'adhi bedo namba 1 ng'ama dhi kawo kombe ni endo kata kamano endo kising'iyo sani Mombasa dok nyaka thuolo no mar 3 ineno 3K nyaka ne either gibedo nyaka namba 1 nyaka namba 1 yes nyaka ne gi either ineno gise maintain mangiso ni 3K gi Migori Youth nigi high chances mar idho league alafu Migori Youth wanyalo wacho yando nyaka gi Muhoroni koro mano dhi ngiso ni Inyanza wadhi bedo Gor Mahia wadhi bedo gi Migori Youth kaswagenda pingo wach mar Gor yes ineno mano dhi ngiso ni Nyanza kendo wadhi bedo gi team moro ma dhi timre nade madhi bedo i league nikech ainya piny luo nikech adier woki NSL bi yedhi league okiyot anyalo wacho ni NSL ye league matek nikech timbe ne kuonde mopogre ma boyo wuoth bor sana mangiso ni yudo pesa matero jotugo kuonde monego be ni gidhiye en a lot of effort mangiso ni gi deserve doka di Mali League Mombasa United shida en golo coach ka ligo chopo kama ing'e coach mosechako go jotugo nyaka kama gichope emong'eyo teko ma jotugo kaka jotugo nego benti brenadi tugo ong'eyo kama jatugo maber jatugo marachi kelo coach manyien dhi hinyogi nikech Okidi en coach maber yande en coach mar team matugi league lakini ineno dhi kacha dhi chako kendo odhi chako lana jotugo mangiso nyalo timre nade nyalo hinyo Mombasa United nikech kendo ka wach mani kocha kotugo playo nyalo miyo gitimre nade gidonge NSL mangiso ni 3K gi Migori Youth nigi high chances mar timre nade mar idho league Mombasa United ema en 50-50 kata coach ber lakini gisama gikele coach en samaraj niki timor ka indi mari Equity nikech inyo kanyo indi Equity ni bang' timbe ariyo gi timbe adek gi points 4 en gi 64 embe king'iye kanyo endo chalo ka gima embo okayo dhoge kanyo endo nikech king'iyo timbe gi eki kaka Suku poko wuoyo actually king'iyo kanyo endo sani endi team no ero mar Equity king'iyo kanyo endo 3K dhi gocho gi Equity ma en mpira matek nikech Equity bok macheso en tugo mitugo kawuono ma bende en tugo ma bende Equity ng'iyo mondo mi oyud loch mondo mi okete position maber mar idho league kanyo endo then king'iyo kanyo endo Mwatete
kiny gocho gi Mombasa, kiny gi Yos Mombasa, mang'is Mombasa kiny dhi limo Mwatete. Ben Migori gocho gi Kibera. Migori gi Kibera bo ken tugo mayot. E king'iyo kanyo endo tim eri mar Equity, ben tim mano bende anyalo wacho no sabedo kotimo maber e ligi ni ende. Alafu kanyalo ikineno mi Equity kanyalo dhi league. Gin go wanyalo wacho ni gin go financial muscle. Yes. Ineno. Ta aparo ni mano e teams mani league sana dwaro bedo go financial muscle. Mangiso na gibe ka ginyalo donji league. Yes. Nyalo bedo gi maber nikech mano wadhi bedo gi teams ma ginyalo kata ka sponsor obedo ni onge, but ginyalo timre nadi, ginyalo maintain team. Mangiso Equity ni gi kila kitu. Ma gin ka ginyalo gin go financial muscle kila kitu nikech ka gidhi donji league gin ma gidhi bedo team kende ma yudo support kowuok Equity. Ineno. Mangiso ni ka gidho league dhi bedo advantage kibende, lakini kamochope gi tuke modongi tek, alafu points ang'wen ok en points matin. Kane be ni league yakachako ama nika idiere kanyo nyalo wacho ne gin points matin, lakini gin samochope ni gin points mang'eny ma gin donji league dhi bedo matek, lakini ne ben ginyalo donjo en gima ber nikech gin gi financial support, to mane gimidwaro i teams matimre nadi matugi league. Kasuku achako gi Equity. Kama ligo gike gitemo. Lakini e season ni to an gi ng'wonwa. Nikech aparo ni gidong gi tuke ariyo. Yes, season ni to bod gidong ng'eni league ni endi mara nasali tugo mpich 38. Yeah. To sani koro gin round mar 34, mangiso ni pod gidong gi mpich 4. Kata bit ma mpich 4 Fred. To Equity bro ng'wononwa gi kama ligo gike ni. Obro rito season manyien. What if ka go 3K kawuono? Kata okonyal go 3K mana dira manitie gi sani kaluwore gi standard ma 3K ni godo. Yes. Alafu gi aim ma 3K ni godo okonya yie mondo Equity ogoye gi samo wueni. Dong 3K be mani dala. Yes. Okonya yie mondo lose ne ginene ne Equity. King'iyo ligi ni kano chakore Fred, nitie team machielo ma bende anya wacho ni expectation marwa kode ok ochopo kare, Mofa. King'iyo kane league ni chakore, Mofa ne en achiel kuom leagues kata teams mane wan go gadiera ni nyalo biro idho male league but nokotimore kamano. Kadok e timbe adek mano nini Mombasa United 3K. Yes. To gi ginene iyudo ka e timbegi anyalo wacho ni Migori Youth osebedo gi consistency. An gadiera ni this season Migori Youth is one of the teams ma dhi bedo kabiro e league manyien. Yes. Odhi donje league. To sama Migori Youth odonje league en plus kendo anyalo wacho ni en achiel kuom ber ma dhi biro e alwora ma Nyanza kotenore gi weche goeko mag tuke. Migori Youth osebedo ka yudo support chien kanyo nyocha neno ka giyudo bus. To ma anyalo wacho ni achiel kuom gigo mosebedo ka motivate club. To kik wang'ia ni wamor ni Migori Youth odonje league. To bang' donjo Migori Youth e league, wan kaka johera wadwa timo nade mondo wa make sure ni wa maintain Migori Youth e league. Nikech onyalo biro kendo wanyalo mor ni Migori Youth odonje league. To bang' ka Migori Youth osedonjo, ere kaka odhi sustain pressure me Premier League, ere kaka odhi chulo jotuke mondo maintain jotuke oyud duoko makare. Koro aparo ni ne jotelo johera mag mpira mag adhula ma wuok e Nyanza owinjo bed ni wakawo thuolo to waneno ni wamiyo Migori Youth support manyalo maintain league season manyien. Bire league to biro. To kose biro ere kaka wadhi maintain. Actually nitie jatelo mawuok Migori ere kaka wadhi maintain mondo mi o survive a league. Nikech king'iyo pressure mar league, Migori Youth dhi wuotho ka tugo across the country e piny e gine Kenya mangima. Mondo mi odhi dwaro support. Jotugo nyaka chul. Nikech king'iyo kaka ni chulo gi sani e NSSL dhi pogore kaka chudo gi dhi timore nade ka gidonjo e Premier League. Koro mago gik ma nyaka wang'i. And ka duoga relate gi kaka timbe ma dhi the Premier League, Mombasa United anyalo wacho ni
Mombasa United ne nosego kwan ni gi the Premier League to negi timing gi emano inyo gi Okidi. Selebwa osegolo Mombasa United mabor. Yes. Then timing magiketo anyalo wacho ni nyocha gichalo jomunyiso Selebwa madharau. Nikech Selebwa golo team cha piny ma okelo mogik e level ma ojoko i the league. Kaeto gigole ka gin gi paro already ne giseng'e chunygi ni gitimore nade gi the league. Koro gineno ni gidwaro coach ma is experienced. Yes. To wigi will ni this same Selebwa emomiyo gichope level mane gintie ni. Ka ne gidwaro mondo mi gikaw Okidi, ne giwe Selebwa idho team. Kose idho team, to koro ginyalo bedo kode piny, to konen Selebwa. Okay, koro pok waneno ki coach Premier League. Selebwa sa coach Premier League? No, like Gisani. Selebwa sa coach FC Leopards 2019. Ineno Gisani. Selebwa sa coach Moroni. Ineno Gisani. Yes. For this Selebwa achelo support sa coach Shabana United. Yes. Shabana FC. This season, negi kono Selebwa niya. King yo the last season ma wan godo ni. Yes. No kisebedo ka in Premier League. To sami sebedo ni onge Premier League. Maybe iyudo ka gik moko lokore Premier League. Team wateri lost on one day. So wambe waneno ni mondo mi wachako kaw yo machielo, wadwa kawe gi nga go Okidi. Koro ne gidhi introduce Okidi. But golo Selebwa at that stage dhi mono Mombasa United in the Premier League. Actually, kami gima timore Kenya League. Nikech Kenya League medo ka coach sign contract. Lakini after 3 weeks kata 1 month. Nikech kata mana team no ero mano mar Mofa. No sa dero Charles Bruno. To Bruno okotiyo kata 1 month nini. Okotiko kanyal wacho no okotiyo kata okotiko 6 months nikech ko wuok e Kisumu All Stars to gikawe. Ka league pok orumo odire oko. Koro gimang'e ni 3K bende nigi ikruok makare. Yes. En achiel kuom timbe madhi biro. Gin gi Bigor Youth, aneno ka gin gi automatic chance mar idho. Yeah. But Mombasa kopo ni wach playoff cha nitie. To gibiro ng'wono. Wabro ng'eni biro chalo nade kanyo endo mano kotenre kanyo kod tugo eko mag National Super League bende wadhi mi duoko mag mbele kanyo endo aparo ni sani nitie tuke mitugo chakre sa 7 mar odiechieng' manang'isi ni to gi tuge nang'o kanyo endo kwawero kod mano endo mana mapiyo piyo kasuko kaluwore kanyo kod sa bende wach mawuono wadwa na gwel kanyo endo matin en wach endo mano mar pamoja AFCON qualifiers draw mabende notim e pinyno endo mano mar Egypt bumane ero makayino mano chieng' tich ariyo nyalo paro kanyo endo ka timbe 48 koro ncho kete draw kanyo endo mabende gidhi duo kanyo endo ni to gin timbe mage mabende dhi biro kanyo endo Kenya, Uganda gi Tanzania mano kochopo e dweno ero mar auchiel tarik 19 nyaka tarik 17 mar dwe mar 7 higa ero manyien mar 2027 e kanyo endo kata kamano endo kora this time round wan kaka Harambee Stars kata team mar Kenya nokomiwa mbese wa kang'eni joge ne paro kod wang'o momiyo gimiwa mbese wa machalo kaka Senegal, Ivory Coast kanyo Cameroon mage mbese wa mage mbese wa kaka Kenya Stars in fact Stars no winjo mi Seychelles makade ni nelo itoro mi ko Seychelles di Comoros tichaki mede Rwanda okanyami tichaki mede kata Guinea Madagascar to do kwano nyithindo mbese wa ne Senegal Morocco Fred aja Kenya lakini kata bedi ja Kenya yes ntiere gik moko ma kuchomru ga chomate Kenya ni group no ero mar da gin kanyo endo koda team no ero mar South Africa, Eritrea, Guinea kachiel koda Eritrea hapa South Africa parni kata kamano endo kaluwore kanyo koda CAF nyaka gitu parni Kenya gi Uganda gi Tanzania gin gisedonje tuke gieki nikech gin ema gidhi bago tuke gieki kochopo higano ero manyien e kind dwe mar auchiel tarik 19 nyaka tarik 17 mar dwe ero mar 7 Selfin king'iyo kanyo endo drone endo mabende abiro tang'o kanyo abiro kwayo kanyo mondo ketno kanyo endo mapiyo piyo king'iyo group drone endo pool mano bende neno ka en pool matek parni qualifications gieki biro chak tugi e kind tarik 21 mar dwe mar 9 higani endi nyaka tarik 30 mar dwe mar 3 higano ero manyien berwa bro ng'eyo ni gin timbe mage madhi dhi e tuke eko mag AFCON mabende biro bagi East Africa kaendi mane pinyero mar Kenya, Tanzania kachiel koda Uganda e kanyo endo king'iyo drone kaka nopange kanyo endo abiro kwayo producer moro mondo chako dugno nena e drone endo kanyo endo mana mapiyo piyo kata kamano endo Kenya nigi South Africa gi Guinea gi Eritrea group no ero mar da
tieko position 2 group B. Yes. Mangiso ni gin gi experience mar AFCON. Yes. Gin gi players mabeyo. Tieko i group B oken gima yot. Yes. Mangiso ni group no gine magitek. Kenya wanyalo tieko i namba 2. Kata odhi bedo matek nikech squad mane ogol kidogo tek sana. Mapoko mi squad, mapoko ngene squad poko gol. But mano golo machane friendly kata mana FIFA series. Ineno friendlies ma osebed higolo. Kikishanga kama joge madhitugo. Yes. Nikech wanyalo wacho ka nochakre matin dong sani neno imedo players ma tugi pinje maoko. Manyiso ni magi players ma ginyalo tugo go qualification mar AFCON. Yes. But group no South Africa, Kenya, Eritrea, Guinea. Wanyalo tieko namba 1 tek lakini wanyalo tieko namba 2. Kasuku. South Africa. Dabine makati. Angene king'iyo rang'iny ma South Africa osebedo godo piche. Yes. Automatically group no emo the lead. Kanyo ngene to ni onge bembeleza mtu. Fred kata bit man ni onge gine bembeleza ng'ato. Group no namba 1 e group no en South Africa. Yes. Namba 2 bro bedo Kenya. Namba 3 bro bedo Guinea. Namba 3 bro bedo Eritrea. Namba 4. Namba 1 bro bedo South Africa. Ariyo Kenya. Yes. Gini kikire anda rate. Gini di bed namba 3. Ina tugo ni anna sangiye. Gini namba 3 group no Fred. Gini namba 3. Eritrea bro yuagore group no. Selfie mana mapio wabro kwa mono kelwa groups go komo wangi gane mapio kanyo yendo. Kinyo kanyo yendo group no ero mar A ni to timbe mage mantie e kanyo yendo mapio wabro ngiye kaendi ma chap kanyo yendo na paro ni an kodgi kaendi abro migi kanyo yendo ni to dhi chalo na to wangen to en group mane matek kanyo yendo tuke gi eki mabende idhi chane kanyo yendo mana mapio kanyo yendo selfie no kangeni sai yude kori kono Fred group L. Kani ba parno wach ni tiere group L. Yes. Parno kingi group no en group moro ma bende ok dibedo mayot. Selfie ni nyalo nyiso group L kaka chalo be en achiel kuom group ma paro ni nyaka wadho kete wang'o oko bedo group mayot ne timbe group no ero mar L. Yes. Kanyo yendo mana mapio ko dibedo mayot ne timbe go eko ma tuge group no. Wacho ni onyalo bedo group ma bende koko kete wang' maber to inyalo yudo kaka ni paro which nyalo tore. Yes. Paro ni mano bende en group moro ma nyaka okete wang'o kabisa. Kiseyude bro manye kanyo yendo nikech paro ni picha wa mane production kanya hindi mar groups nendo chal ka gima ne gitatizo moro matin wabro kele kanyo yendo mapio mondo wang'isi ni to kako pange chalo nade kanyo yendo mano Africa Cup of Nations qualifications kanyo yendo group stages to dhi chalo ayude kawachako gi group A nitie Morocco. Yes. Achiel koda Zimbabwe. Ni kanyo yendo group no ero mano mar E. Group F Burkina Faso, Benin, Mauritania, yes. Central Africa. Group G, Cameroon, Comoros, Namibia, Congo. Group H, and Tunisia, Uganda, Libya, Botswana. Group I and Algeria, Zambia, Togo, Burundi. Group J and Senegal, Mozambique, Sudan, and Ethiopia. Group K and Mali, Cape Verde, Rwanda, and Liberia. Group L, Nigeria, Madagascar, Tanzania, Guinea-Bissau. Shemeji ni group L. Yeah. Koro kinyo kanyenda kinyo group no ndanya la paro ni group C. Ema weche tek kama Ivory Coast nitie gi Ghana. Mane group mane ha group of death. Group no
kata bit mana Ivory Coast nitie gi Ghana already waseng'eyo ni di ariyo go nyalo ngado tiko jama nyangado tiko but mpira bende ok inyal wacho king'iyo Ghana of late inyalo wacho ni Ghana tuke osebedo ka ni piny and then tuke mag qualifications gi yudo ka kothemba en tim moro mathembo to be adhiya koro mano bende advantage minyalo wacho ni en godo kanyo. Group L makasuka wacho shemeji gi Nigeria kanyo obedo matek Nigeria, Tanzania alafu Guinea Bissau. Guinea Bissau bingine okinyalo semeji to onge tich matek kanyo nikech gin automatically gisa qualify. Ingara gidiwa mana buoto. Kata Kenya jwa mana buoto we ne rite tik namba 1 to gin gidhi go AFCON. Anyalo wacho ni group J Senegal oyude mayot. Yes. Inge Senegal M1 go level machal. Yes, mane mbas Kenya. Mano ok mbas Kenya. Neno ka Kenya kata AFCON ong'eyo maber niya. Gini mbese Kenya kete godo en mana ni gimana. Joge mage miwaga. Ido ka petne miwaga Ivory Coast kata qualification mar World Cup nyine ka wan gi Ivory Coast group. Aya AFCON neno ka ne wan gi Senegal gi Morocco. Senegal gi Morocco mano dhi go final. Manyiso ni Kenya notieko namba 3. Still score ido to kuwo. Usikilizo kenbasu. Giketho tiendwa. En Senegal, Mozambique, Sudan gi Ethiopia. Senegal, Mozambique, Sudan, Ethiopia. E group no Mozambique gi Senegal. Bende anyalo wacho ni e group no ginyalo bedo. Sudan ok machezo. Sudan ok machezo lakini e level ma Mozambique goe godo. Yes. Nike inge Sudan coach gi wuok Ghana to kata Ghana national team ne manye manyiso ne Sudan okyot. Sudan ok machezo e group no. Sudan nyalo qualify. Onyalo qualify gi Senegal. Yes. But ananeno ka Mozambique ok inyalo wito. Ok inyalo wito. Wabro ng'iyo but e group no automatically aneno ka wadhi kelo achiel grube go kaka gin no. Yes, aneno ka Sudan gi Senegal dhi qualify group no. Ananeno Mozambique gi Senegal. Sudan agol. Group K anyalo wacho ne Cape Verde yudo mayot. Mali be kyot. Gin en Mali, Cape Verde, Rwanda gi Liberia. Group no bendo be king'iyo kanyo endo anyalo wacho ni Cape Verde gi Mali nigi hapa chance lakini king'iyo Rwanda of late gisebedo ka gitimo maber but Kimbari iko ne gi hapa hand. Kanya bro riwara kodi lakini Rwanda to kwa bende okonyalo rule out. Yes. Yeah, any possibility. Group B Egypt, Angola, Malawi gi South Sudan. South Sudan wagol. Wadong gi Angola gi Egypt. Kanyo bende Angola gi Egypt nigi hapa hand. Malawi bende bro ngono na matin. Onyalo yudo. Nitie tim moro mano chendo sana AFCON mano kalo. No kan Malawi ni. AFCON mokalo. Nitie tim moro ma bende ne ji underrate no chendo. Apacha Lesotho ya. En gi Morocco. Lesotho nigi Morocco group gi Gabon gi Niger. Kata group no bok machezo. Group yot nikech Gabon. Yes. Wanyalo wacho ni Gabon ber. To Niger bende nika. Iwinjo. Actually kinyo kanyo endo Lesotho timbe go te almost ne nie nini mokalo. AFCON mokalo kargi te agwen. Mano bende group machielo. Niger bende ni king'iyo in a way ok odhi bedo mayot. Yes. Gabon bende king'iyo sani kaka en gini. En mani koro king'iyo level mar Gabon thoth ne yudo ka Gabon jotugo ma en godo ma nyalo wacho ni gi experience. January gore gi December kuom gi tuke. Yeah. King'iyo kata kaka Aubameyang sani kama entie. Okay, nabo mayamo. Tunisia ni group mane? Tunisia ni group H. Gin gi Uganda, Libya, gi Botswana. Uganda, Libya, Botswana. Yes. Dore ngeni kanyo timbe adek. Kanyo wanyalo kawo. Biro manyo yo magida donjo ge tuke gieki. Lakini auto king'iyo qualification ma kawaida kanya biro kawo Tunisia gi Uganda. Gi Uganda. Wabro ngeni bro chalana gi tuke go iko mag AFCON kata kamano endo kalore gi sa ma bende mayo wango kaino dan waringi. We wang'eni to chalo nade weche go iko mag EPL ma bende rumo kiny e kanyo endo parni Arsenal no salandi kaka joloch. Wacha ni Arsenal loch ni champion. Wiketo gini. Awacho ni Arsenal no salandi. Wacha ni no salandi. Awacho ni champion no salandi. Wacha ni champions ma England gin Arsenal.
Tiketo wach no bedo mayom. Wach mari no selandi no ae. Arsenal FC no selandi kaka joloch mag EPL kata gine champions mag England e kanyo endo season ni mano ma 25-26 e kanyo endo bang bede kuyo kum thuolo mar higni 22 nane ng'ato bende nosewacho ni FC Leopards be okawo kombe since 1998 gimbe Fred. Mano kazungu nyalo bedo gumoro kiromo kode tikwongo ne champion iriyo nade. Selfie ne matindo kaka kimosowa. Sani kimosowa tikwongo kimosowa ni champion. Ni nade? But mano kwadang'e ahinya. Arsenal, congratulations. Thank you. Kuom kawo kombe season ni endi. Kendo iga motiko to wemedo. Wachote ni wan champions. Iga motiko congratulations kuom kawo kombe season ni endi. But mano ok wadang'e kawuono ahinya. Wach modang'e kaendi en wach no ero mano mar dok e lum. Mabende kiny ne bed final. Anyalo wacho ni kiny nyalo bedo final day. Kind Tottenham gi tim no ero mar West Ham. Ng'ama dhi dok, ng'ama dong' nikech Burnley gi tim no ero mar Burnley osedok gi Wolves, yes. Burnley gi Wolves osedok kanyo endo. Koro ywaruok odong' e kind West Ham gi Tottenham mabende kindgi en point achiel. Nikech Tottenham ni thuolo mar 17 gi points 36 ka West Ham ni thuolo mar 18 gi points 30. Gima timore ni Fred. Tottenham nigi points 38. Yes, king'iyo en points 2. Points mani kind Tottenham gi Everton, not Everton but Tottenham gi West Ham. Inyalo wacho ni king'iyo tugo modong', West Ham odong' gi Leeds United. West Ham gocho gi Leeds King. Tottenham gocho gi Everton. To king'iyo Everton, Tottenham dwaro just a point. Yes. Yudo nikech kata king'iyo tugo manyo tugo mokalo, odwaro mana point. Manyiso ni ko yudo point achiel no, to goal difference mekinde makata nani Leeds ogo. Yes. To West Ham dok e lu. But gi chunya sie to nok agomb ni West Ham odog e lu. Na gombo mani Tottenham odog e lu. Ma ka Leeds ne nyalo winjo kwaya na. Leeds no winjo no aware West Ham oyudo points adek. To Everton to ing'eni ato to wang'eyo eno nyalo duoko nwa go delu. Kech kibiro marach iduoki. Mondo mi at least kiburi moro manosedonjo Tottenham to odog piny. Agombo neno kaka Madison tugo piny kocha. Agombo neno kaka Richarlison tugo piny kocha. Kata chaka agombo neno kaka ng'ane ne bende tugo piny kocha. Iluongo ni Colombia Mwami. Mien. Nus Dimbario gi kindgi en points 2. Tottenham nigi points 38, then West Ham nigi points 36. Mangiso ni ka West Ham win to Tottenham lose, to West Ham they mangiso ni Tottenham only just a draw. Tottenham just dwaro mana draw. To koponi ogoe, that is the possibility monyalo dok ge lum. Gocho ne no kende manya duok e lum. To samo goe West Ham ok dwar draw. West Ham dwaro win. West Ham is a must win game makiny gi Leeds. West Ham makata Tottenham ogo draw to West Ham win. Goal difference makindgi favor Tottenham. Yes. Iwinjo. Manyiso ni West Ham dwaro mondo mi ogo Leeds around gonde 8 kadhi mbele. Mabe manok nyalore gi kiny. King'iyo kata kaka Leeds osebedo ka tugo, inyalo wacho ni mae achiel kuom team ma nosekete ni embo dhi e lum. Nasekete chien kanyo lakini oduogo loko na paro gin gi Nottingham Forest. Onge ng'ama nong'e ni ginyalo chier ma gichop kama gichope ni. Selfie ing'eyo kata ka tugo mane Tottenham tugo gi Chelsea. Yes. Be pod ne gimanyo draw mondo gidong' e lig. To Chelsea mane yot goyo. Chelsea dinyo ni tigo maber. Kindi Chelsea ne gidong' Chelsea gi Everton. Gi Everton, yes. Chelsea ema nanyalo wacho no Tottenham ne nyalo yo mayo magoyo Chelsea. Emomiyo tugo no norumo 2-1. Yes. Everton okapar ka Tottenham dhi goyo. Manyiso ni gin lum ginyalo gatimre nade. Ginyalo doke kata obedo ni West Ham dwaro loch. To kendo anyalo neno marach nikech gizebiando semigi moral. Bogi go nyaka draw gi Leeds. Koro kendo ka gichako gidoki lum. Yes. Ok dhi bedo gima ber. Lakini Everton magidongo yudo draw kata kuom Everton gisani to tek. Iko digo Everton ming'eyo, kiwe Everton wikia. Everton momiyo ligo dhi. Everton. Kora ng'ena wuoyo Tottenham, mano miyo ligo sedhi. Mano wacho ni gidwani mondo gogi mondo kik wakaw lig. Koro adwani gimbe giwinje piny kata kaka tawo.
Everton mawuoye no wang'eyo. Omiyo League of the ber mali. Manyiso ni Everton gi Tottenham gi sani goyo Everton ne tek. Kuom Chelsea gi Everton, Chelsea mane gi goyo lakini Chelsea ero nosegogi. Everton nyalo gogi lakini gimanyo mana draw. Kindgi gi West Ham ng'ama dhi dok e lobo. West Ham gi Leeds kinyo mpira no endo iparo ni West Ham nyalo yude mayot nikech is a must win for West Ham. Okonyal yude mayot. Ginyalo go draw lakini onyalo jikaza mondo dong' e league. Onyalo go Leeds lakini okoyot. Draw to ginyalo yudo mayot. Esperance anyalo wacho ni onyalo dhi go Leeds. Nikech mano e kama gimbe gidong' sani ne ging'iyo. To go Leeds bro bedo mana positive ne gin based on result mowuok e kind Tottenham gi Everton. Yes, Bournemouth sano sa qualify e tugo eko mag iluongo ni anyalo wacho ni tugo eko mag Europe. Pok wang'e ni en Champions League, pok wang'e ni en Europa. Kata kamano endo tugo makiny ema samoro dhi tamaye ni to gidhi tugo Champions League koso gidhi tugo Europa. Liverpool bang' wuok nono season ni endi ok wadagi ni wawuok nono wayie. To samoro potka wanyalo wuok ko Champions League selfie neno gini nade? Ok udhi wuok. Konego wuoga. Onego bedie mondo ineno Liverpool gi Arsenal ema apar nokonyo England e Champions League kocha. Gizani Champions League to okudhi wokie. Liverpool dhi tugo Champions League. Mana an go sure. Kasuku Champions League okunya wuoke nikech Aston Villa nika nosekonyo koru. Koro bankao Europa. Yeah, to bende mano dhi bedo mana positive kupona Aston Villa tike namba 5. Man bingine kwar manyaka ogo. But gimang'eyo ni Champions League Aston Villa kunyal tike namba 5 nikech automatically gi namba 4. Gi namba 4. Koro ne gisekao nini Champions League. Not Champions League but Europa League. Ma nyiso ni sport achiel mar Champions League mar Europa owenu already nikech ang'enu dhi tieke namba 5. Liverpool gocho gi Brentford. Kato goch magi Brentford, kato goch magi Man U. Sani Liverpool tieko lige namba 5, wach no watieko. Mabiro ng'eni biro chal nikech Brentford ma teken mar Man U gi Brighton. Gi Brighton, yes. Okay, Man U se kao thuolo mar 3 ma wanyalo wacho ni mano margi. Yes. To Brighton bende manyo thuolo mar tugo mpite mag Europe. Yeah. To king'iyo kuma Brighton nitie ne thuolo mar 7. To e kinde Brighton be gombo ni mondo mi jo Istrika kalgi. Jok ma wan gi gimoro amora, wan gi club World Cup, wan gi coach maber. Lunga ni Chelsea. Gi Chelsea. Okay. Mondo jo Istrika kik kalgi nyaka gigo manyo. Chelsea ni thuolo mar aboro. 3 points per beach gareyo. To Brighton bende nigi points per beach gadek. Nse ne thuolo mar 7. Yes. To mondo kik kale kich kopo ni gikalo to gidhi chako wuoyo kane gidhi go conference kendo gidhi timo. Mane mok wadwaro. Gima nyaka gitim Brighton kinego Man U by the king'iyo kaka Brighton. Okay, Man U sebedo anyalo wacho ni Man U sebedo magoyo tek. Lakini king'iyo kaka Brighton osebedo ka tugo gi Man U gin gi chances mag goyo Man U nikech gin gi gima gilaro. Man U sani onge gima laro, already gise qualify for Champions League. Koro Brighton nyalo yudo chance mar kawo points adek ir Man U mondo mi otieke mbele Chelsea to wach no rum. Okapar ka Brighton nyalo goyo Manchester United. Ma Brighton nyalo yudo kuom Man U sani. Kendo mana Danny Welbeck. Draw. Welbeck kinelo gol. Maler gi mitoma. To mani lo gol adi. Achiel kokalo kuom Matthews Cunha. Wach no watike tike kamano. Bura no ng'ado kamano. Aneno ni gima Brighton nyalo yudo kuom Man U gi sani. The best and draw. The best in a draw. And the worst monya yudo en a win. Man City kini gocho gi Aston Villa sa 12, Man U, Brighton sa 12, Fulham, Newcastle sa 12, Spurs, Everton sa 12, Liverpool, Brentford sa 12, Burnley gocho gi Wolves, Jolum, Nyorado.
Gimosore kanyo sa 12 Nottingham gocho gi Bournemouth sa 12 West Ham Leeds sa 12 Sunderland Chelsea sa 12 Chelsea di game matek ka Fred adwa koni Palace gi Arsenal sa 12 tugo mar Sunderland gi Chelsea yes season ni onge ngama nong'e ni Sunderland nyalo tugo decide ma Sunderland tugo nikech king'iyo kaka Sunderland no in the league Sunderland no biro kotugo playoff to kako tugo ma ochopo kama ochopeni anyalo wacho ni mano is one of the teams ma kane summarize kaka season ni obedo anyalo wacho ni gin achiel kuom timbe monjo bed ni miyo credit yes gin gi Brentford to gi team mar Brighton kech Brentford bende no kano uso jotugo but te ma oduogo chako manyien but king'iyo kaka Brentford otugo gin gi Sunderland anyalo wacho ni gin timbe ariyo ma anyalo wacho ni amiyo ginene maber sana credit kalore kaka gitugo season yeah Man U bende kari kanyalo wacho mana ka golo summary mar tukego kaka gin kari kanyalo wacho ni otemo Man U nochako ka league nochako league marach nikech norado kodwa omiyo points 3 lakini actually okonyo Manchester United kari kodugo konyo Manchester United sana banka ne gi seriembo Amorim kendo anyalo wacho ni ochiere moduoko ndadho mar adhula Old Trafford koro warito season manyien wadaneno ni to ne gisa confirm kaka permanent manager dibed ni confirmation ni nyalo kelo lokruok koso kare kobiro kacha to bang' tuke adek samoro magi nogoyo mana mar yudo rak to koseyudo rak ochomo kanyo gi Man U but kopo no miye support season manyien aparo ni league dhi bedo matek sana nikech kare kichako gi jogi marom nomination no sa team selfin mar players kata mana player of the season lakini king'iyo players mano ketiyo kanyo indo lakini player mane ma nyalo dhi gi gino aneno Mohamed Salah aneno kanyo indo Haaland jitugo ni kanyo no pogore nomination no indo lakini kanyo to golo sana Salah automatically out automatically out wacho ni kuom players ma this season ngatoka Morgan Gibbs White ma tugo Nottingham Forest midfielder anyalo wacho ni season ni notugo maber samo onge nomination lakini kirango kuom players manotugo maber anyalo wacho en kato bedo no oweyo ko squad mar England but notugo maber sana kinya kawarado gi Aston Villa wago Aston Villa mogik abiriyo kawangiso Pep bye actually Salah onge kata mane group no wan kanyo indo kod jatugo Bruno Fernandes nitie jatugo Gabriel mar Arsenal nitie jatugo Gibbs White nitie Haaland nitie Raya nitie kanyo indo Declan Rice then nitie kanyo indo Madueke Madueke onge list ma iluongo ni Madueke onge list then nitie kanyo indo gin tugo ka indi ma atemo manyo picha gi no to gidino maber Fred jotugo go anyalo wacho ni wang'iyo individual performance jatugo ma deserve player of the season en Bruno Fernandes in as much as ni ginene and ja Arsenal but king'iyo club wan kanyo gi Declan Rice wan gi Semenyo kaachiel koda Igor Thiago mar Brentford king'iyo season ni anyalo wacho ni Bruno deserves player of the season gimomiyo Bruno deserve number 1 king'iyo mae ng'ama Man U gero squad around ma Bruno bed ni onge Manchester United gi samo wuoyo ni dikoro gipiem gi Chelsea number 8 but nikech gigero squad around Bruno and king'iyo kako tugo nyaka ne ng'ane donji nyaka ne Carrick donji anyalo wacho ni is been consistent en jatugo mosebedo ka tugo pile ka pile then injury chok sebedo nonge go alafu kata kako otingo team mare oketo team ne kanyakla kelo team kanyakla in as much as ni Declan Rice otugo ma anyalo wacho ni otemo mokelo kata kikombe ne Arsenal but koro king'iyo individual performance gi kaka ng'ato tingo team as an individual aparo ni Bruno deserves David Raya otemo but again
David Raya nigi good defense. In as much as ni en gi clean sheets mang'eny. King'iye kata gi Lamels Man United. Yes. Saves kata anyawacho ni shots ma o concede kata ma o face. Lamels ne nigi shots mang'eny mo save compared to Raya. Raya in as much as ni ober but defense ne be ne ber nikech defense moting'o Saliba to oting'o Gabriel emo mineno ka o concede goals matin but embo ber to gi sani to no. Selfie king'iyo kanyo endo wan kanyo gi Bruno Fernandes, nitie Gabriel, nitie Morgan, Gibbs White, Haaland, Raya, Rice, Semenyo kachiel koda Igor Thiago. Gibbs White mar Nottingham. Yes. Nikech otugo anyalo wacho ni en 51 appearance. Yes. 16 goals, 7 assists. Kirango kaka attacking midfield mar Nottingham no bedo this season ne ber sana. Yeah. Kato bedo nigi number 16 but attacking midfield mar Nottingham ne ber emo mi adhi Gibbs White. Semenyo no biro Man City season leg mar ariyo. Yes. To effort ma Semenyo oketo City ber sana. Wanyalo wacho ni onyalo bedo player of the season but not emo kabisa. Bruno Fernandes Manchester United nochako marach lakini kaka Carrick nodonjo Bruno noting'o Manchester United ilwete. Nani okume ma fans mag Man U dhigo. Negi udo kata gisalande sana. The man. Gisalande sana. Kinyo ka fans mag yes, assist. Kaka Carrick nodonjo Bruno noting'o Manchester United ilwete. But nebe nakao play of the season neda kao Gibbs White. Gibbs White. Wabro rito ni tonga mibiro landi kanyo indo. To in An kora kang'iyo ni namba nyalo dhi mana gi Gibbs White. An dhi gi Bruno. Kwa kamano indo jamtabuda wasi wacho ni ne chendo yuniro makare kendo neno mabere kanyo indo kane gwengwe kumaga wasi boda kanyo indo paro ni kanyo bende mwagi godo igikomar chendo ni indo dichiniri makawuono mano chiengeso makawuono parni tukego ikomagi EPL rumo ki koro ka kinyo rumo to wariturira next season jokama giwarita jo next season kiko bed mbaka nyaka season chakre sani king'iyo my the first time ma king'iyo piny mar Nigeria neno mbui ka fans mag Man U no sadhi kanyo endo gi fans mag Arsenal no sadhi kanyo endo iluongo nango duoko erokamano. Jo Catholic take luonga nango diendwa be kik wiwi no kwa. Kaka nigikao this season. And one time. Nika ina next season. Ritu mondi ka. Next season. Di bedo matek. Yes. Next season wan gi Carrick. Nitia Arteta. Nitia Xabi Alonso Chelsea. Nitia Maresca Man City. And slot banges and you say lal mistakes mag. Next season. Di bedo matek. Nyalo bedo one time. Koro mara hii 30 years. Okay. Fred. Jo Nigeria no loso margi. Yes. Wambe kaka jo Kenya. Jo Nigeria no sadhi kanisa ke duoko erokamano nana ka gitera achiel kuom 10. One took Champions League. Jomoko noting'o mogo, jomoko ting'o ka gi celebrate. Took Champions League. Wadhi paro baba. Koro mena kibedi king'eyo. Koro wacho ni one time. Ma koro sani one time osechakore achaka. En one time ne molando no. Landi one to wang'e niya. Girwa ni ber. Joma dwa donje. Odonje nikech adui alikuwa mmoja, adui ameenda. Wacha watieko. Kwanza hii season manyien. Ok dhi chalo ni. Inalo history man Chelsea ndiko season ni. Emidhi ndiko. Waradi. Maresca Arteta ng'e kaka itiyo. Maresca dhi do squad maber. Japuonj dhi student. Arteta ng'e kaka itiyo kode. Mano to yath. Mano gima yom. Ibedo gi midhiamo makare oriti masani.
kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 07800007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich sa